nyisa pache weche mopogore opogore mokelindo kod mago matimre kor gweng' kama intiere. Nyinga Ucheng Emmanuel, ja loko marwa en Belinda Phillips. Bed kodwe chakruok nyaka gigo. Kawachako en romo mar loch mar kor gwenge madhi nyime kaunti ma Homa Bay. Ne odonjo odiochienge mar ariyo kama Ogai ma duond bura mar ODM Raila Odinga ne omedo mako chung' motegno ni chenro mag dongruok moko mapod okwamo e piny owacho mamalo nyakoro chwal ne counties kaka yoneno ni jopiny oyudo lemo mar loch mar kor gwenge. Oyud mathoth kuom ripod Ali Abich. Twak mare moyiedhi romo mar loch mar kor gwenge madhi nyime kaunti ma Homa Bay. Ogai mar ODM Raila Odinga ne odok ne sirikande mag kaunti mane okone chwalo chenro mag dongruok mabulo ngima jopiny ka oyango ni nitie tije ma sirikal mamalo onego duoki e lwetend counties ma pacho ka. Odinga ne okone governors onego mi thuolo mar tayo chenro mag somo kawuok e ECD nyaka skunde mag sekondar kane okoni en gima wich kur ka jatend migawo mar somo dhi neno kaka tije dhi nyime skunde mag primar, tich ma okone onego bed ni timo kod governors. We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. It's a shame, because that is the work that should be done by the governor of the counties there. Bende ne omedo mako chung' motegno ni agucho omenda mag dongo kunde chung' ute buche NGCDF mondo gol e lwet jood bura ka ikete lwet governors ka okoni tich jood bura ok en pogo omenda mag basari. Legislatures are elected to represent the people, to legislate and to oversight the national government. It is not their business to be distributing bursaries or constructing classrooms. We believe that time has come for the authority over urban and rural roads to be handed over to counties. To e weche mag mibadhi, jatend ODM no ne okoni piny Kenya ok nyal dongore ka ok odin bugni momenda lalgo kokalo e choko osuru kod nyiewo mag mwandu e counties. Our society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption. And it is in all aspects of our lives. First, you talk about the executive. It is rampant in the executive. Not at county only, first at the national level. In the procurement and in revenue collection. Ka jatend jotend migepe Musalia Mudavadi mabende ne ogolo twak mare kinde romo no ne okone dwaro nitie mondo mi non kaka omenda michulo ne counties tiyo tijegi. I wish to encourage that we take corrective action and ensure that investments in our respective counties are properly safeguarded. I'm reminded that a lot of the governors who left office are in dire straits economically. Would actually want to be told how many of the choppers at Wilson belong to governors or former governors. Romo no kinti chabich donjo odiochienge mar adek kama jalop jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki biro lore ayanga bang' golo twak mare. Romo maloch mar kor gwenge ne ochopo odiochienge mar ariyo e kaunti ma Homa Bay ka Ogai mar ODM Raila Odinga mane wendo modhial omedo tielo ber mar miyo counties thuolo mar tayo tijegi yo mowinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kapod wantiere weche motenore kod romo mar tend loch gwenge